kuom pim moketi e chik. Mae en gima wadwa ni jopiny ong'e. To ka biro e ber mar thidhia, achiel, thidhia konyo miyo pi bedo maler nikech ochungo pi. Sama pi ringo kadonjo e thidhia, oting'o gik mang'eny. To wi thidhia wan kod lum moti e wi thidhia. Lumbego konyo e miyo pi bedo maler. Miyo pi mar thidhia en pi maler ma ok nigi chandruok ahinya nikech osechunge e yore mane Nyasaye oketo. Wach machielo, wan kod le modak e thidhia. Lego gin gik mabeyo ne jopiny. Nitiere minyalo yude e thidhia machalo kamongo, mago kamongo kod mumi. Ka ok warito thidhia, wabiro wito rechgo kendo ok wanayudgi kendo. Wan kod kute ma nyithindo somo e sikul, to ok ginyal nenogi gi wang'gi, iyudogi mana e thidhia. Omiyo sikunde duto, ka gidwaro ni mondo jopuonjre one somo magisesomo e klas ka gibiro oko e pap miluongo ni field work, gik magisesomogo gibiro mana yudo e thidhia. Gimachielo, wan gi winy modak e thidhia. Winygi bende nyalo kelonwa joma wawacho ni joma bae kor piny kata tourists. Sama gibiro, wabedo kod yuto kaka oganda mar Luo. E thidhia kanyo, bende kaka sewacho, nitie thuonde moko ma joma somo nyalo neno mane buge to pok gineno. Gidak e thidhia, kendo kaka Homa Bay, wan kod mbalariany maduong' miluongo ni Tom Mboya. Dibed gima ber ka sama gisepuonjo nyithindo e mbalariany, to gikelogi oko mondo gine gi wang'gi gigo duto mipuonjogi ka gin e mbalariany. Omiyo gik mang'eny wanyalo